Ruto kuom thuolo machielo owacho ni pinje duto nyaka ket e rang'iny maromre weche mag chiwo kony mag omenda. Ruto wacho ni kony mag omenda ok onego ket e lwet bengi ma piny mangima kaachiel gi agulu mar omenda mar International Monetary Fund IMF ka olose kinde twak ewi weche mag omenda e boma ma Paris, France. Ruto wacho ni pinje mag Afrika ok mor kod paro mar keto omenda mag dongruok ni e lwet jomatin. To makamano yore kod jatend piny France Emmanuel Macron, jatatije maduong' mar IMF Kristalina Georgieva kaachiel gi jatend bengi ma piny mangima Ajay Banga. Jatend piny oramo ni nyaka tim lokruok ne chike matayo omenda mag dongruok e piny mangima. Gino mwacho ni nyalo kelo lokruok maduong' e piny. Explore the possibility of carbon price flow, right? They said let's make a proposal. $25 for the least developed, $50 per ton on carbon, and 75. Assuming that we even agree, and by the way, we are ready from the global south, we are ready from the continent of Africa to play our part.